of Kenya okwayo od bura mondo mi kik tamre kadho paro mar komiti mar thieth kod weche mag ohala e golo oko pen chike ariyo mang'iyo kit yedhe ma itiyo godo e pacho ka kod gayo yedhe mawuok e pinje maoko. Riwruogno koni pen chikego po ni owe to dhi miyo nengo mar yedhe idho mokalo e pacho ka kendo thieth bedo matek ne jopiny. Bende gikoni ochopo kinde ma nyaka koro mi kembe ma Kenya teko mar loso yedhe e pacho ka, mana kaka Judith Omondi leronwa. Koro ikwano seche kendo jokanyo mar riwruok mar Pharmaceutical Society of Kenya chunygi go kibikibi ka girito neno poni dwaro gi bichop kare kod od bura odiochieng' makiny. Duolni dwaro mondo mi od bura okal lokruoge manyicha komiti mar thieth kod mar ohala e od bura oketo e chike mag sipa mong'ere kaka Comprehensive Economic Partnership Agreement. Parliament and the government secured important health reservations, that was last week, on 2 sections of the SIPA agreement. This section, if a reservation was not put, it would have weakened Kenya's power to regulate medicines. It could have prevented the Pharmacy and Poisons Board from carrying out essential safety checks on importation of medicines as they enter the market. E lokruoge gi, komiti gi ne ogolo pend chike ariyo moting'o mane nyalo kelo pek ne Kenya ng'iyo yedhe ma itiyogo e pacho ka, mano non-tariff measures, kaachiel gi mar kelo yedhe e pacho ka mong'ere kaka data exclusivity and patent linking, malikore ni dhi medo nengo mar thieth e pacho ka, ahinya to ne thieth mag tuoche kaka kansa, ayaki, nyarogno e kind mamoko. Ka koro gilombo od bura mondo par jotuo ma odaki e ngima mapiny e paro magisebedogo e chike gi kapok gikalo gi. NCDs account for at least 42% of all the deaths in Kenya. We're here to support this movement by the Pharmaceutical Society of Kenya to ensure that these reservations are maintained, to ensure that our communities, our people are able to access treatment and care at a cost that they can afford. However, we have noted that there is an attempt to push for these protections to be reversed in Parliament. And our position is that we are cautioning strongly against reversing these reservations. This is because this would cause an increase in the cost of essential medicines. Golo pend chike ariyo gi bende gikoni dhi miyo kembe ma Kenya teko mar loso yedhe, gino ma chike go ne okomiyo teko. Jakom mar riwruogni koni nyaka sani atamalo mar gige thieth ma igolo oko gin 70 gino ma owinjo loki. In Kenya, we do 70% imports and 30% locally manufactured. And from a supply security and even a country security perspective of the Kenyan people, we need to move that margin to 50% at least in the next few years and hopefully reverse it to 70-30 locally manufactured. So this agreement is going to inhibit that progress.